wan kende en otemo mondo gore ne jo ODM duto e piny mangima mar Kenya. Koro lek mar bedo president ok en gima lich. Gima lich en gino endo mantiere iyi ma an kipenja to nyaka obed agenda ma jopiny. Ok en agenda mana mar golo ng'ato achiel. De asewinjo agenda samosa sabi ami ng'ama luwo agenda kabisa. Hapa ni sing'eyo siasa na nyaka nachak bede siasa. Apogora gi jomoko be paro seche moko kendo kana ng'ama luwo ji aoyaye. De be nitie agenda mana asewinjo kanyo malong'o. Sare dekora onge ODM ambi. To magi wacho ni somo gidhi keto bedo nono, ni giwacho ni affordable housing gidhi golo, giwacho ni SHA ming'ado ni gidhi duok piny, giwacho ni bech mafuta gidhi duoko piny. Mago ok agenda. Mago awinjo kuomi kawuono. An pok awinjo gino kuom jo kata ma jo opposition pok awinjo gino kuomgi. Awinjo ka jogi kite wacho ni agenda gi achiel en golo president. Kata mana kaso cho malo kanyo endo to gibo ng'iyo kaka odno chal gibo seko iye ni to koro mwagole ni to dathini kanye ka to igla ni kanye wachak tere jo piny to koro mogo ni kanye kod ipo ni mogo moro onge ka mera piny riembo tek ija Trevor gi wacha an awinjo ka agenda ma jogi nigo nyaka jo United Opposition en agenda no endo mar golo kir masani matiyo sani tapani mano ka agenda moromo swing ng'ato kaka an nikech an ba ng'iyo agenda ma an go kaka ne jo piny king'iyo kuonde ma wawuoke Trevor gwenge ma wawuoke samoro nyano ni samoro wan wabede gini maybe ni kata wa benefit at a personal level bede sirikani ndio ku benefita to jo piny to wacho ni ma shida ni un jotelo un mu winjo maber jotelo moko nyabedo ni winjo maber lakini nitie jotelo moko bende otiyo kaendi matek ne japiny. Trevor na nyo ntiere Obina show osipna moro mino Obina na penye na Obina adwa mi salary mar iga ni te mar dwe ni te kikao MPs mwan go e bunge 349 ikwan na 100 kende gi nying gi te kaka Marian Trevor Mbija Wandingo Opanga nyakwar buko cha pesa mawuok nyakach nyisa no wuok nyakach nyisa ni MP makama no kanya kono kada MP sabi kada par no ginyal kwano nango nikech nitie ji moko adek kende kata ngwen moko matimbe gi richo masa moro wuore gini samoro timo gik moko galagala koro ji te ing'iyo gi wang jogo eko koro dwani ing'e ni nitie ji mang'eny e siasa mar broad-based ni endi matiene jo piny kaka MP e bunge kendo e broad-based ka endi bende gitemo mondo gigore matek ne mondo piny obed gi kwe mokwongo piny duto obed gi kwe kaso piny duto oyud gigo eko minyalo konygo gwenge duto maonge gimoni ma tribe makama mogol kama gimogol kama kaso koro becha ichakocho iwacho ni inyaywa koro pien madhi koru mabet ber koro giywa pien no kata mang'o kaduogo ne jo piny e miere mowuok mopogore opogore tadieri king'iyo gweng' ma Nyanza sani an jakom mar ndara gi yore waduto gi transport gi housing gigi mineno timore Nyanza go eko te kaka jakom ang'iyo gi tema kuonde masamo kata pesa onge tineno ka dhiro matek nyiche kaka kineno ka daraja ma Migori no kethore osekawo time mang'eny ji wuoya ji goye mana picha ji goye siasa mondo ji omorrego PR mang'eny nadhi ma confront na miluongo ni Chirchir moketo 124 million tendering process ne dhi mbele mapa ne koro idhi chake mondo timi mondo tieki ineno gi kailago eko ok nya timo ka okibedo machiegni gi sirikal kineno nderni masani biro Nyanza koni mosebedo launched mamoko dhi mbele moko bedo launched nitie projects ma dhi mbele mag stadium kata Migori County nitie kata mana projects go eko mag gero utego eko mag rwako welo e dala mar airport magwa gigi kite dhi mbele gisani nikech between sani 2027 ka injetelo gori matek mondo mi ng'ano endo machulo osuru kendo mathagore piny kaendi kik bed niya idwa nyise ni lek mare madak kawuono mondo yedhe obi osuptal ndeni obed maber pi omodh kawuono ni bo lokore mana kibedo president 2027 to sani ochulo osuru odhi mbele mae gima ne babo puonjowa ni nyaka watem matek mondo mi wagore ne jo piny sani kogik 2027 to wago siasa 2027
Iparo ni ang'o miyo nonro nyiso ni johera mag ODM atamalo 74 kuomgi ohero jolinda mwananchi